Oganda modak kuom tuo mar ringa mar remo kata sickle cell e alwora ma Nyanza geno mar yudo kit chenro mar thieth manyien e boma ma Kisumu e lony mabiro neno ka iwilo negi ng'eng'e mag remo kata red blood cells. Chenro ma kama ibiro taa gi kar od thieth ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral komakore kod od thieth maduong' ma Nairobi West ka igeno ni biro konyo tieko midhiero mar tuo ringa mar remo mosebedo ka chando oganda mathoth. Yangore na atamalo 90 mag jotuo mar ringa mar remo wito ngimagi ka gichopo e higni mar 5 ponono ni tuono ok orangi e yo malong'o. Gima miyo kit thieth ma kamano medo bedo maber mokalo mosebedo ka chando jowa ahinya. Kendo iwacho ni nyithindo monyuol gi tuo gi, statistic wacho ni atamalo 90 kuomgi tho ka pok gichopo hikgi mar 5 ka onge thieth moro amora momigi. To ng'eny jowa nyithindo gi tho nikech ok ging'eyo ni nitie gima inyalo timnegi. Koro procedure madhi mbele sani iluonge ni apheresis, ma jatuo manigi remo manigi particles mag sickle cell koro imiye remo maonge go. Tiwacho ni procedure ni inyalo time once in a year. To records be wacho ni jatuo mose go through this procedure bedo maber maonge complication mora mora for almost 5 years. So your blood is containing a lot of sickle cell which need to be replaced. If you don't replace this sickle cell in the blood, it can complicate life and you cannot survive more than like 30 years. And then if you survive, it can give you the stroke because the blood is thick and you cannot have a good quality for entire life without having a proper treatment. So this technology, the beauty is for this technology, it improves the quality of life and minimize the complication in this disease.